Tuke mag laro osimbo mar Afrika e tugo mar tchoukball dweni e alap ma Kasarani Gymnasium. Ma dhi bedo thuolo mar adek ma tugono ibago e Afrika. Timbe mawuok e pinje 22 nyaka sani osedonjo Nairobi motelo ne tukego madhi bedo e kind tarik 11 kod 12 dweni. Jakom mar tugono Chris Huang kod jatend tugono e Kenya Kennedy Miruka onyiso geno ni huma mar tugono dhi medo landore e Kenya kod Afrika. Middle, up, put the powerful here. This time I think tchoukball in the coming years will go very fast, especially after COVID. And more and more countries will join FITB. And if we have 60 members, we can apply the IOC recognize. So it's our second steps. And we try to hear more new country, try to promote tchoukball, especially in Africa. Tunaandaa kombe la Afrika ambayo ni Africa Tchoukball Championship mwaka wa 24 na kama wenyeji Kenya ambao ni hosts, tunafanya mipango to make sure that we win this championship. We have four teams, two women teams.